Jalup gavana ma Siaya William Oduol okone duol makedo koda mibadhi koda rango bidhruok EACC mondo okasre mapiyo itimo nonro mar mibadhi mar pesa maromo milion 400 ma okoni otimore e kaunti no ma Siaya. Duol okoni ji moko maromo 11 olal koda omenda mar kaunti. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. I, CPA Dr. William Oduol. Bang' ne tonye nyimte net kidoro thiche oko kitude kod mibadhi mopoto. Jalup gavana ma Siaya William Oduol koro wuok tung' mosuo kod duol makedo kod mibadhi kod rango bidhruok EACC mondo tim nonro kadiemo wang'. Mibadhi moduol wacho maromo shillings milion 400 olalgo kod ongoke mag kaunti ma Siaya. Anti-Corruption Authority EACC nyowacho ni mibadhi ogedo Siaya ma milion 400 nyocho lal. Magiwacho ni rowere kod nyidendni 12 kotelnigi kod kijana miluongo ni Hezbon Opiyo kod jomoko 11. Tatemo mana ni mondo apar ni EACC ni wiwa pok owil. Nitie evidence mana present mar officials ma senior moloyo Hezbon Opiyo. Oduol wacho ni EACC kod DCI maduto ni kod ting' mar nyenyo adiera e koro winjore opedh nyinge ji 11 ma mibadhi otuode tend kaunti ma Siaya. But I must also warn EACC that we are watching them. Because we know, and I submitted incontrovertible evidence to EACC, to DCI. There are names of senior officials that were implicated with evidence. What they highlighted yesterday was one Hezbon Opiyo. I am waiting for the list, the names of the other 11 officials. There had better be senior people in finance. Tichabich mokalo report mar EACC ne olero ni nitiere mibadhi moro mar milion 400 e kama moko kuom jok machind mibadhi nomieno oting'o koda ka Hezbon Opiyo mane yudo chudo mar omenda mabuglang maromo milion 18 1980 830 ka chudo no pok oyangore ne marang'o. Oduol okoni ogotho thurio mag mibadhi kalore ne duond bura mar ODM kotend kaunti ne otemo gwethe oko ya PC kendo gisani to chung' gi chien mak mana ni ongecho wengene mar neno ni pesa mar jopiny tok ne chwe lwedo kod ongoke mag mibadhi. ODM impeached me at the County Assembly of Siaya. ODM took me to the Senate to basically write my political obituary. And I was saved by the rest of the other government. What would you do if you were in my position? Oduol olosi kinde mamoko kuom jo od bura ma Siaya bende dwaro ni mondo EACC mondo wuog oko mar timo nonro mar maka chije madongo e weche mag mibadhi mok mana jolwedo kende.